Janeno marwa geno ni bedo gi odiechieng' makare kaka wuono adwa nanyisi ni wuoth okela e kaunti mar Homa Bay kamoro ni mawego. Odiechieng' ma kawuono wawuoyo gi japur kendo adwa puonjore e wi olemo ma kawuono wapuonjore e wiye en afuoto kata kihero watermelon. To nikech Kiswahili be tinde wawuonde ni wagajo iye be waluongo ni tikiti maji. Atamalo 92 mar olemoni en pi. Ka bende thoth ji sani osefwenyo kit olemoni, omiyo thoth gi bende donje pure mondo kama ka giyud yuto makare. Omiyo kamoro amora ma intie janeno marwa, adwa nanyisi ni odiechieng' ma kawuono an gi japur miluongo ni Zack Okelo. Kopogore ni en owuon en japur, en gi lony bende, ma bende kisungu dendo ni ng'ata aina no iluongo ni agronomist. To kamoro amora ma intie janeno marwa, yina mondo akaw kinde marwa kie chenro ni kaka pile. Luonga na Lori nyaka Black machiegni. Yes. Bera nyalo ri. Adhi maber. Ange maber. Amor kuom neno. Amba amor kuom neno. Erokamano ahinya. Arwaki mang'eny. Erokamano. Daher ni fulrinwa inyiswa nyingi, gimitimo gi gweng' ma kawuono wantiere. An iluonga ni Zack Otieno Okelo. To gi sani wan e Mawego, Homa Bay County. Kawuono wabiro ng'iyo wach mar watermelon, gimiluongo ni melon. E gima koro okelo waka sani. Kamano. Erokamano. En paro mane manodonje chunyi mineno ni ber mondo ipidh olemo mar melon? Olemo mar melon ni, kech an agronomist. Tasebedo ka wuotho, asewuotho e Kenya ka chiegni te. To koro chieng' moro napidho moro Kajiado, ayudo kotimo maber. Kaduogo koni, tabiro gi idea ni korwa koni nikech nayudo ka melon en gima olemo maber ma kipidho to nyalo miyi pesa. Yeah. Erokamano ahinya. Gin ang'o ma ochuno kata requirements mage mochuno sie ni ng'at man gi gombo mar pidho olemo ni nyaka ng'i kata bed godo? Gima ochuno ni kidwa pidho melon nyaka ibedgo, number 1 nyaka ing'e kodhi maber. Number 2 nyaka ibed machiegni gi aora. Kech gino ohero pi, watermelon ohero pi. Koro nyaka ibed machiegni gi aora ma ka sama odwaro pi to oyudo pigno mapiyo. Koro mano momiyo nyaka koro ibed gi pi mondo ipidh melon. Ka onge pi to weri gi melon. To ne jal ma samoro ni mabor gi pi, to gombo no pidh melon, yore mage ma en owuon onya harvest godo pi? Maybe nikech ku harvest pi to bedo matek matin. Ka onge pipe mokalo buti machiegni, minyalo wacho ni aluong jo water otuchna pigno mondo okelna pi e puodho. Biro chuno nyaka bed machiegni gi aora mondo yud pi. Ka onge pi ok dichik ma pidh melon. Pidh ok nyatimo mano. Koro nyaka obed gi aora, ama nyaka obed gi pipe maduong' mar jo water kokalo kanyo. Koro nyalo luongo gi to gituchoni to gikelo ni pi e puothi kanyo, koro tich bedo mayot. Olemo ni asebedo ka pidho, ma koro hika mar 16. Ka pidho melon, to ok melon kende gi mamoko. Koro nikech sani wawuoyo melon asepidho higni 16. Kamano. Manyiso ni market olemo minya wacho ni nigo hala koso? Saidi. Nigo hala saidi. Kech melon kipidho tiel achiel, ipidho tiel 1,000. To melon ka melon onyuolo ni melon 2, in gi melon 2,000. Sama onyuolo ni melon 2,000 ni, koro ing'iyo ni melon kama ipidhe maber mondo ogol ni kilo 10 to 15. To kogolo ni kilo 10 to 15, koro idhi go gi pesa mar inge chiro sano. Idhi do ka melon achiel kama, samoro ka kilo achiel en siling 30, to golo ni kilo 15. Kigo tido ni melon achiel ni gus pesa di. To tiel achiel kendo ogolo ni melon 2 to pidho gi tiel 1,000. Ogolo giwuok tiel 2,000. Kisago tedo ka gine nigi pesa, then tije be yot, lego be yot. Erokamano ahinya. Gin arita mage ma in iwuon kaka japur itemo timo kama ka iyud yuto makare? Arita matemo timo, sama asebedo gi puotha makoro awacho ni puodho ni tada pidho melon, ta aloso puotha no maber, aloso bed maber, akelo manyiwa mar dhiang'. Manyiwa mar dhiang' nyaka wabedgo. Tikunyo negi buche ne mabeyo, tipidhe to wuok maber. Koro arita ne wuok from samo germinate, samo wuok e loja. Kirita kanyo to foundation ne irito maber, ok othagi kodhi. Odongo maber. Erokamano ahinya. Kind nafas kata spacing e puodho onego bed machalo nade? Okay. Melon, between line mipidhe melon, kipidho line mikete melon no, iketo 2 meters, line gi line. Line mokwongo iketo 2 meters, koro kibiro melon to melon en 50 to 60 centimeter between melon to melon.
melon timo maber ok oyier lo. So long as lopino iloso maber, onge gi kite mang'eny, dichunge maber, kasi kelo manyiwa be miye moromo. Melon timo maber. Otimo maber e achego masani koro wantie ne, otimo maber e maram, to otimo maber e kuoyo, to nikech kata ka jiada otimo maber to en lo marateng'. To nyeri be otimo maber to en lo makwar. Kata en anywang', so otimo maber. Ok oyier, luwore mana kaka in iwuon mirite. Erokamano ahinya. Ne jal mabende samoro gombo pidho melon. Ing'eni ng'ato nyadonje pith to wacho ni kalure gi ndalo magini dhi kawe puodho. An ni mayot na mabe nyalo bedo ni tek. Melon sie kawo kinde marom nade puodho. Melon kipidho chak koti onego bed ni melon tieko 75 days to 90 kodeko. 90 days onego bed ni melon okigo to koro chiek. Imanyo ma jang'iewo 75 to 90 melon oikore. Kamano. Ng'ato fwenyo nade ni olemo mar melon nigi ndhadhu maber. Ere kaka inya fwenyo ni fwenyo no tegno. Fwenyo no tegno no to mano kata king'iyo ma nitiere ma entiere pogruok. Iwinjo kaka koywak. Kichaki mulo ma kata mna ma ywak gi opogore. Koro ma ng'isi ni ma odong' mana gi muda matin to chiek. Modong' mana gi wige 2 kende. To manyo chiro, mano dong' gi wige 3 kokikelo jang'iewo. So fwenyo yot, en kisewinjo sauti na ting'eni ma ikore. So ken gimoro matek ahinya. Daher ng'eyo ni ng'ama dwa pidho olemo mar afuoto. Ere kaka un uwegi kaka jopur uikolo? Olemo mar afuoto mabe iluongo ni watermelon ni kidwa pidhe to lo make sure ni lopino chingo maber. Ikungi puro mi yoro koro kikelo gimiluongo ni tol ipidhe, yani koro ipime mondo bed tir. To kiseiko lopine tikelo manyiwa, ikunyo buche mokwongo. Tikelo manyiwa mar dhiang' cha tijuko maber opaw 2. Tiole bur ka bur mar melon no. Tidwoko lo matin, kisedwoko lo matin tibiro gi kodhi miseikorigo cha. Jomoko bude kidwa no tipiyo. To budo no to koro ka yiero. Jomoko pidha kamano komi maka bando. Kichen gime koma direct ka bando kamano. Koro kiseiko miketo manyiwa midwoko lo matin miruwe, koro ibiro be gi kothi cha tiketo. Tiketo to iko, ono kike matut. Ikete mana kech ko itere ahinya to kodhi ti. Ikete mana gi malo matin, idwoko ne lo matin to tiya. Kidieny mane mar olemoni, variety mane matimo maber mawego kae? Mawego kae kaluwore gi masepidho, Anita timo maber. Anita F1 timo maber. Sukari F1 timo maber. Sukari F1 nyuolo nyithindo mang'eny. Chuno ni ka idwa pidho sukari F1 ni, to nyaka ikri mar miye chiemo mang'eny. Kech onyuolo nyithindo 6, to nyithindo 6 gi, kok kimiye chiemo maber e tiende kacha, tiende 2 kata 3 manyalo chiek to modongo ok dhi chiek. Koro en otimo maber nikech kuom ng'ama ong'eye. Kaka an kama ang'eye, adhi miye chiemo moromo rito nyithinde 6 go te, tiende mano nyalo yudo nyithindo go te. To Anita F1 nyuolo ni nyithindo 3 kata 4 to gidongo te. Koro nyuolo matin to gin gik man gi weight. Iwin chakre kilo 10 kilo 15. Nitie moro malo kata nyapono, wan gi moro wang' nang'iso kuwuok. Kanyo nyo wapime no wuok kilo 15. Enyo wagole wadhi test kaka jopur. Wawinja neno to iye chalo nade, kik idhi uso ne ng'ato. Gima kata kopenje no chalo nade to ginyalo explain. Koro wabare wachame to wayudo no wadhi wakungo wapime mondo kapok wabare. Wayudo ken 15 kg. Kamano. To mano gi chiro sani en pesa dio? Kigoye gi 30, kech kilo achiel 30 bob. Nitie ndalo moduogo nyaka to 25. Koduogo 25, emigo gi kilo 15. To ng'iso ni melon achiel biro pesa di. Erokamano, manyiso ni chiro mar afuoto kata melon chalo nade? Iche ok rach ndalo duto. Nikech ing'eni korwa koni, jopur gi tin. Pure ok yot anyoa yo kadem. Koro joma king'iewo mekwa gi, wuok Rodi, moko wuok Kindu. Kaka masa ni koikore talungu gi alunga, to gichungo pickup kacha, to gipango te, tipimo gi kilo to gipango, to gitieko to giweni pesa ni. Mane kaka. Koro bei mar farm price bedo nang'o? Awach ni kabiro iri ka e puodho sie gi jal ma samoro ine mitero ne chiro. Bei bedo nang'o? Bei dhi pogore nikech asekelo gari. Ma chulo gari. Koro ka chope chiro nyaka wang' nongesa matin. To kia kucho gi gachi no michope puodha ka, wang' no pogre. Nyaka gol ni gima matin nikech koro imbe nitie kaka garamia gini.
koro nyaka atim ni maber. Imbe dhi yud gimoro kumidhi usan. Kamano. Mana kamano janeno marwa watieko kidieny mokwongo. Kaka kawuono adwa nanyisi ni kawuono antie puodho man golemo. Tung'eya maber alori ahero olemo. Kawuono wawuoyo olemo mar afuoto kata kihero melon. Adwa ni wakaw dakika moko matin wadhi e yweyo kata rusa aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Bed king'ana dwaro pesano. Kapono kabiyudo pesana sani, anabiro wacho adiera mari. Nyaka sani pok ayudo pesana. Dayo ni chal ni wuonda. Anadwaro pesana. Adwaro pesana mapiyo piyo. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok ni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. E gweng' kama nam chiwo ngima, ng'at achiel ema chiko gik moko duto. Anyuola balo ganyuola, ok en anyuola, en balo. To balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, onge mindni, bondo, mana winjruok. bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo res go ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo kaluonga, nyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Rembo wuoda ni e lobni. Okepi. Nam wiye ukwil. Bwana nam kaw gima dwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo samose kaw. Mirima. Tich Abich kod Ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni janeno maro e kidieny mar ariyo, odiochieng' ma kawuono wuoth okela e kaunti mar Homa Bay. Kamoro ni Mawego. Kawuono wawuoyo kit olemo mar afuoto kata kihero watermelon. Gi kinde ni an gi jalony kendo japur ma bende waluongo ni Zak. Odhi nyisa gina dalili mage ma ng'ato nyafwenyo ka melon nigi tuo, to kopogore gi tuo ma bende thoth ji samoro nyayudo. Nitie gimoro kendo arita mage ma en owuon otemo timo mondo kit midhiero gi odog piny. Mar ariyo be odhi nyisowa ni to chiro mar melon chalo nade. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e chenro mar pur gi ohala. Zakio, kane pok wadhi e yweyo, natemo penji wach moro mar gine chiro. Gisani inyalo nyiso ni chiro chalo nade? Gisani gima nyalo wacho, asetemo wuotho. Anno ka chiro to okrach anya gisomo uwene. Nyo an kindu, nyo adhi nyaka rodi, aneno ka ok oring marach. Ober melon chiro okrach. Nyaka chop sani. Ang'o mitemo timo mondo ka ji nie season ma ji te okelo melon, ni wuon ok yudri e mesa? To nikech achak puro melon ka, okan kod experience no ahinya nikech pok apuro kam flood no nitie. Thothna apuro nikech akwonga dhi mang'i e chiro kucho. Ndalo ma koro sani ni ong'eny koso tin. Koro samo ng'eny cha, ta an ok apur. Iwinjo, aluwara kodgi. Gitelo, ka giseuso megigo, mago be gima nyaka japur ikrena. Ok inyal bukori ni pura tidwa ni yuta pile. Ala ka en lal gi to mana nyaka wayiere. Iwinjo. An koro aluwo ng'egi.
sama gisuso megigo tin melon achiel kiuso kata 25 30 package onyalo uso kata 20. Ok inyal rito kode. Ka en 20 no to kaka odhi. Chak ipidho pidho moro ibro chak iromo gi sama use 30 cha. Mano yo kende mwanyalo timo nikech ok inyal kane ot. Kamano. Kamano ahinya. Gin tuoche mage mabende hinyo melon to in iwuon kaka japur kendo jalony. Arita mage mitemo timo mondo tuoche gi kik hinyi? Kaka agronomist, tuoche ng'eny. Sana sana ndalo flood, ndalo koth kama. Wan gi tuoche miluongo ni fungal disease. Fungal disease gi chuno ni nyaka koro imany yedhe ma pH margi ni malo. Manyalo rito ni go mondo kik otob. Koro fungal disease matheko ndalo sana sana en kech ikele gi ng'ich. Sama ikele gi ng'ich no, to mano mana sodhi masomo mang'eni ka weather olokore kama, tikelo yath makama. Ka weather ber, tikelo makama, nikech pH gi opogore opogore. Tima 14, tima 7. Koro sama koth ng'eny cha wadhi e pH ma 14. Koro geng'e ma kata koro koth chwe to in sawa. Number 2 gin tuoche mag thrips. Thrips be kodonjo ni melon, koro melon onge kwe. Nikech kosedonjo ite kanyo, tije maduong' ahinya ne ywa pi e it melon koro kichungi ng'iyo puodho otwa atwa. Ineno. Gima chalo mae. Ma thrips en otimo ma. Ochiyo pi kuom melon. Ochiye moloki ma kasto olokre yelo. Koro kata nyuolo nyanyuol nikech koro wito flower te. Kosewito flower te, tiene koro onge gima ibro yudo kaka japur. Koro mano bende nwasedhi mwayudo kaka onego tim. Igeng'o kapok odonjo. Gima duong' gini ni geng' we rito madonji. Kamano. Ne ng'at madwa chako. Wach ni starting capital. Ngeka nyalo bedo pesa ni. Ng'ama dwa chako kaka kodwa chako 1 acre. Kosetimo drip irrigation ema chamo pesa. Kech 1 acre mondo iket drip gi te mipangi nyaka tangi nyaka ibed gi 170 kata 200. Mano pod kodhi onge, agronomist pod onge. Koro kiko 300 to inset. Opangni drip gi tangi gi kila kitu gi kodhi. Ichaka. Kodhi bit beche tek matin. Kech kaka aneta kaka nyako ni Nairobi lure koro gi kuma ng'iewe. Kech kose yako jamo chopo makube hapa no onge. En gimoro 50 grams. Iuse ga per seeds. Jomoko be pod use grams. Grams kaka mana ng'iewo 250 na ng'iewo gimo sing alfa pa gabicho. So ken pesa mang'eny to ng'ato chaka puro melon. Kik iluor. Kamano. Kik luor. Donja gi iye. Gimoro amora te kata dhi mayaw duka. Kionge iye ok nyalre. Kata dhi yaw monotel, tionge iye ok nyalre. Ok bi usore. Kata dhi oma lewni kuri kelew, kionge iye pod ok dhi usore. Mokiko yo kabisa. Kamano. Ka wadhi kwa tieko, midhiero mage kendo ma iwuon inyalo wacho. Wach ni kuma koro entie ni, ma is an open space. Kamano. Arita ma kae kata alwora ma un godo kae chalo nade? Alwora ma wan go ni, arita mar kwe pok awacho nyaka gichop sani, pok aneno korach ahinya. Kech gini nende wanja. Then gwan gi gik moko miluongo no ng'eche gi. Le moro mtiga no ng'er. En ma samoro koliwi, dipoko yombi e gimoro. Iwinjo mabe ok wanyal yombo go. Kamano. Koro jokuoge to ok wanyal wuoye nikech ka alwora arita mar ka ber. Pok aneno kokwal. Adwa ni nyiswa kit ber ma ini wuon iseyudo ndalo misebedo kipuro olemo. Pur ni pok otera sara. An ng'ena na agronomist. Kawuono an ka Kinyan West kara chonyo. Cho an Migori. Cho an wuotho gi Kenya Teke. Cho an yo Kajiado. An esinya nyaka ole tok. Kidhi cho nyaka Nyeri. Ibo yuda karatina kanyo antie. An afuya. Kejane chula ratime. Koro anto en gima asedongo go ndalo duto te maserito go joga asetimo go gigena so lal tin an pok owita jogena mabe client mameka be am make sure ni kata ka gigolo pesa gi to ka gik ma kodi keyo pesa ne oduogi manto Nyasaye osekonya joma tema sebro gatemo ne gigine yuto malal tin mana ka diponi okifuato gima wacho ka wuok tete moro ma ok na wacho mano kono kanya onge kifuato mahara cha to kokethore tano kaka timo lakini lale gini onge to jopur wetena be gima kigitim kigigom puro chenro mar pur malong ionge go ng'ama dwa guide ionge go pi machiegni bi ionge go in neno mana gini ka jirani iwacho ni anakopo tikeli chako kiluongo ng'ato koro timo ne gini ni kokowuok maber to chako ketho nyinge
nikech no kipimo Ne, katalo. kata lopi ne ukipimo, in itima tema ni koro jipuro. So man tie gi pogruok, nyaka wabed gi chenro malong'o. Puro ok en pesa kende. Inyalo bedo gi pesa michwe wit nyaka pesa ne puodho ganyo. To ng'ato nyalo bedo gi pesa moro matin, to chako moendele mochagi eka achiel, ma koro kinde opidho eka kata boro. Nikech kaluwore kaka nochako ogero foundation mare mar pur. Ka ng'iyo pur gi town, nawuok ka nadhi manyo tich kucho ma pod manyo tich dhi lokore tich kendo kucho cho. Tamiyo nyaka donjo pur no direct. Pur abro mafumulia kende, dweche adek. Kitungu en dweche adek to chiek. Nyanya en dweche adek to chiek. Melon en dweche adek to chiek. Obed mana kabich dweche adek to chiek. Nyaka waru kokadwa yie kama mongo. Iweri gi wach mar kia Mount Kenya ma ji pidho gigi chiek kata ka. Gine nyore koting'o kitungu ka pickup nyo viromo kitungu ka. Ma ji openjo ni to wa Mount Kenya wan kure. Jowa donje pur weu weche mag bedo maler ka yiem no ler no bi bang'e. An sani ka ng'ato romo kodok nyang'e ne an asiko ma pur ka. Ang'e gima gige gin. Be an advice ng'ato ni ka beto do ne chaka manya ng'ama chal koda kata an. Wachak gini kodi wawuotho pamoja. Bang' ndalo mathin tibro duoko na erokamano. Ka wan open. Ng'ama nyalo biro dwaro ujusi rieko ka mag pur nikech ing'eni gima dugu wayudo. Pesa ok taon kende mentie. Pesa ni wawe mana ka. To wawe mene pur ka. Koro kon tiene ng'at mon bet piny mong'iyo moneno ni Zak ne wuoyo kacha dhi amanya na rieko yire. Kaka anyalo pidho melon, apidhe melon, an bende chieng' moro ayudo gimoro, waikore. Kaka inyalo yuda, an Zak Okelo, namba na mar simu nitie. En 07 06 30 20 72. Kamano. Inyalo nuoyo. 07 06 30 20 72. Mane yuda. Ma program ma in gono watimo. Koro wach ni karika iketo size marom nade mar puodho ni? Puodho ni kama keto ginene en 1 point. En eka gi nus. Eka gi nus. Kwa etangi kanyo, nyaka ka. Mano eka gi nus. Kama ni magino pidho karanga giseka ujumbe gi? Melon gi 2 weeks. Gi 2 month. 2 month. 2 weeks. Odong 2 weeks kende to chiek. Manyiso ni variety ni kawo at most 90 days, eh? 9 kodeko. But between 75 to 80 yalo ningo bedi. Ochiek. Koro. Timne gini crop rotation. Itimo. Manyiso ni koro ma ing'eni kigolo ka to pachose ni chiro ma isedhi. Kabisa. Ni wuotho mineno ni jogi onge gini. Kabisa. Mano gima kungati sano dong 2 weeks. Mano gima koro gibaro modong na. Masani kata japur kogoni simu tinse mani miya mana jumbe ariyo. So wonde machiegni. Machiegni. Madong matin kopong ting'o bu. Ogolo sound moro kanyo yore. Makate kiati winjo nyani mato dwa ywak mopogore ochiek. Kamano. Nikech nitie moko mabisa moro kidhi e puodho to inuoni yudo ka ok e puodho chiro. E chiro. Iseneno moko melon moko ma igi racha. Teno kotegno. Kaito nitie moko ma aning'e nitie nang'e fwenye. Man gi sukari no ka chal ka gima olenyo. Kasto kalane be koro biro rabuor wuok e green cha. Woro biro rabuor donge ka koro ma wuok e green kabisa. Kaka donge kama pod green, ma duogo malando. So ma chiegni gi tegno. Kamano. Abe. Bende ing'eyo ni nitiere kidieny mahawo 50 mag afuoto. To atamalo 92 mar afuoto en pi. Afuoto timo maber pinje mabende kata kuonde manigi liet matin. Kodhi mar afuoto nigi zinc, inya yudo protein kata magnesium bende e afuoto no. Mae e kit olemo minya wach ni en olemo kendo en alot. Mago achiel kata 2 3 4 mag bende ing'eyo mayudore e olemo mar afuoto.
Iwacho ni lokri ambi. Japuro tiyo. Kwaneno olemo. Mae olemo mowuok e puodhoni. King'iye kama to chal ni onya bedo kilograms adi kata kgs adi. To nowacho ni karach to goye gi 25 kg. Mano karach donge. Koro pare apara ni puodhoni aeka and a half. Dong mano kwano modonjo. Onge lal mayudore donge. Haya. Dongu ng'eyo kaka pile. Ok dang' aya e puodho koka bilo melon. Wadhuru wane melon mabibiloni. Ero. Koro Zak. Donge ngeni bil to nyaka bil. Nyaka cham. O kata bil. Nyaka wacham. Ma nyaka wacham. Koro ng'ad ma. Yer mora mora. Ng'ad kata maduong'. Kata ma bebera ber. Kuro bar. Winjo ko yiech kende. Mano tegno, yiech ya kende. Haya. Mano yemi dhi chamo. Koro koth afuoto ne joma chuo atemo kwalo ni siri. Kik iwach na Dori nokonyisowa gimomiyo onego bed ni ng'ato chamo kodhi mar afuoto. Kodhi mar afuoto ni ober ahinya ne weg boma, weg dala. Koro ne waol gi uwi. Waol gi uwi. Koth afuoto ber kabisa. Kik modh piny. Kiki. In kaka japur iwacho ni gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed gi gikoni. Odiochieng' ma kawuono nantie kaunti mar Homa Bay. Kamoro ni mawego. Kaka wuono ne wawuoye e olemo mar afuoto. In kaka japur to samoro diheri mondo wabi walimi, inyalo oro ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 236000 kata inyalo oronwa email e email address marwa ma en purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo yudo e mbui Facebook, TikTok, X gi nying mar Purgiohala kata page na mar Aluri Nyakabla. Karuotho yie achako wadrom juma manyien dungana Aluri Nyakabla. To gi kinde ni kapok agoni oriti ok dawe moka bele to dongo neno kati to dongo yiena. Adwa confirm ni melon ni bomit nikech zako ma nita. Ase bilo mfalme fwan. Koro adwa bila nita wana bila winjane ka biskuache ni malo kamar ober jo kama gini mit pacha miuru. Oriti masani met ma wadonje uru. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Purgiohala donjie viewsasa.com